To tiyo higni 5 kata 10 to we Migori kama ne entiere cha. Kodwa ni pesa duto kendo mar ariyo kidwa ni igol wach mar mibadhi mag tiyo e wach pesa gi. Nya wache program moro e studio ka ni mondo wamed wajiw counties omed yuto gi giwegi. Wapeg allowances and mishahara to own source revenue. Until we do that, mondo wa reserve, wacho ni pesa moa e national government, yes, it should go to the county, e sama idware, but this only this percent can be used to pay salaries and allowances. Mondo wa ring fence pesa moa e national government for development. Ka ok watimo mano, onge counties. Ndalo moko ne an gi minwa moro mabathe matin. To ne wanyise ni dong' imbe seche ma koro wa Nairobi kucho, dwa ni iyud gimoro mitimo ma duoko ni pesa e lweti. To jirende moko dhi onyise ni ing'e ni kitimo gima Churchill gini wachogo, to ok gibi oro ni pesa. Koro counties moko be and governors moko e pinjewa kocha chal ni nigi paro ma piny ma chon ilano. Ma gifeel ni ka gimedo own source revenue to samoro jo national government. In fact, contrary to that, counties, the commission mar revenue allocation onego bed ni chiwo pesa moro malang' ne counties moraise kaka koro nyicha Homa Bay otimo cha, kaka Kisumu nyicha otimo cha. Dwa ni medogi ni wamedu ma mondo umed jiwo e own source revenue kata ka en digitization to pesa gi kosechoki to wakwayo Gladys Wanga ni sama itiyo kodgi be ti kodgi e yo mayanga. Kik i digitize choko to sa chudo tidok e register machon. Mibadhi ilago ok kony nikech jo Homa Bay, an ok aja Homa Bay lakini an gi wede mang'eny Homa Bay. Ka nitie county mane mapok oyudo dongruok e devolution ka, higni 10 bang' 2013 mane ochako devolution ni Homa Bay. Ne oketgi gi ng'at moro ni Jamawego, Jamawego. Ipako maka rwath. Gimotimo malong'o to onge. Jopiny be ok nyal bedo gi paro moko machon kane iwacho ni jo counties kwalo pesa to jopiny wacho niya ni to kata gikwalo to gin e gweng' ka kata gibiro gichamo go odhi oduogo to mano odhi oduogo ma gweng'wa ka. Gipogonwa. Gipogonwa. Koro sani chame ma kata ma minyalo gergo ndara, minyalo pago, minyalo gergo rak e chiro mondo jopiny oyud kama use gik moko onge. Jopiny koro nyaka wach ni aa ne okwongo wawuo ni kuchamo to ubiro keto ka. Kidhi county kaka Homa Bay, thoth otende mang'eny oger gi jogo mosetiyo ne county. Apani ne gitimo mana kaka jopiny ne dwaro no. Koro sani nikech gin gisedongore, koro it is the turn of jopiny be mondo odongre. Emomiyo wadwa ni Gladys Wanga's leadership okel pogruok. Homa Bay, Ochilo Ayako okel pogruok. Ngiri Anyang' Nyong'o nikech otiyo tamne mogik okel pogruok To Siaya Kisumu. pok awinjo kimulo. Siaya nasewacho ni James Orengo mosiepna kabisa. Ne kodonjo otimo audit. Kendo kelo mano wuok audit ajeno machon. Wadwa nonyiswa ni audit report no bose implement nikech onge tiende timo audit kata bura moko makoro gichokore go e Bomas gi. Ok inyal tiyo gi pesa ni keto bura Bomas to dis kaka utiyo gi pesa marach. The solution can only come from others and not the same governors who are the culprits in this situation. Koro wadwa ni gigi duto e kombe moko mane Orengo wacho ni deputy governor ong'iewo kia mar milion adika. Nitie kombe moko ma koro onego bed auctioned. Okel akela Nairobi ka ni komni wadwaro ng'ama wuod min gi madwa ni be obed e kom moduol beteni. Ne ong'iewe kama to mae benchmark reserve price en ma. We want that to happen. To ok wadwa winjo gik moko ka nyicho otimore Siaya. Nosiepna miluongo ni Chris Owala. Nodwa negi nikech openjo. No. Not from James Orengo, my friends. Orengo en achiel kuom jogo mosekedo ne piny, ne ratiro mar dhano. Ok onego bed ni ng'ama kedo ne ratiro mar dhano Kaka Chris Owalo idwa negi e function ma James Orengo nitiere nikech openjo weche mag Anno mibadhi. kwadong' kod dakika matin kende to watieko twak marwa okinyi ma kawuono. Kata kamano chieng' wuok tich e kinde ma jatend duol mochung' ne chulo jotije osara e pacho kae SRC Lynn Mengich ne, ne loso e romono mano mar National Wage Bill Conference mar adek madhi mbele Bomas of Kenya. Nowacho ni onge jatich moro amora mar sirikal mibiro bed kimedo osara kaluwore ni nyaka koro gitem mano wage bill ma pacho kae ma koro ni malo. Kata kamano wang'eyo ni e kinde ma kata kaka Churchill nowacho ni e kinde ma jatich keto winjruok gi ng'ama ondike tich onego bed ni en winjruok ma ponono kochopo sama kama to onego bed ni medi osara, ponono ichori e lemo machielo mar ngas. Ma biro bedo ka chocho ratiro mag jogo.